ma Evelyn nentiere godo. Kolore kaka Evelyn osewuoyo, gima nyalo kwayo sirikal mondo otimna, nikech wabedo gi challenge sana nikech iyudo kaka koro samoro wan gi tije madhi oko kaka oko mar Nairobi. Iyudo ka idhi ka let's say idhi kata Migori, iyudo ka Migori kidhi joka biro county ma Migori cha gichaji karibu 59 mar distribution permit no. Koro mane gima nalo wacho ni ka sirikal maduong' ni nyalo maj gi counties mondo at least wane gine kaka ginyalo konyo. Ido mondo charges kawach ni kisechulo ma Nairobi kae tinyalo work to other counties kaka Homa Bay, Machakos, sana kwa dhi Machakos. Ido ka gari ko beta matini ichaji. Koro mane gima nyalo kwayo sirikal mondo odonje wane kaka nyalo timo. Nikech ido ka wan kaka wa Nairobi kae ido kwa secha wachulo ma county mar Nairobi kae. Charges ma Nairobi kae, lakini kidhi to other counties chuni ni mago be nyaka ichul. Koro mane gima nyalo kwayo sirikal mondo at least kan nyalo regulate to nyalo bedo maber. Yeah. Kamano Victor? Anda wach ni chutho sirikal iwacho ni kaka ohala mamoko nitiere ga kaka ing'ado gande permits mag ohala te. So iboyudo ka mai pod iboyudo ka submitting gik moko kidhi godo kuma moro mana kaka jowete osewacho nitiere charges ma medore mani onge godo gande. So onego bedni iketonwa gi kanyakla maka en mar branding, ken mar distribution to wachulo gi dichiel ma ka ichopo kamoro kochungi to igolo mana otas mangiso ni isegande chudo. Kamano. Bolivar dibed gi ywak moro ne sirikal bende mondo mi okel yot